Mana kama nonya kora mgajuang kamura mara mitira ka tulu makene mara wake chindo no mar dondo nagi mwakul nakacha chakre chengu kutu nyaka chenti cha bicha apila kapila chakre sangwen nyaka sabinya kora mgajuang ka tulu makene maguniro kama madunga inya kumedo ketimana chun onagi TV kaka wone ntarika par do mara par igagana parokoda bicha kora mgajuang ka tulu makene maguniro kama madunga inya mondo mio donj kendo wagom baka maber kabisa wan kende ka chel koda wende na mabende wanagudi studio kanya kora mgajuang ilongo ni Chelsea mabende tiyo ka chel koda apno ilongo ni DTT mabende wadhigo goda mbaka kata ni to chalo nade app ni olos karango to app ni bende dhikonyo wanade kaka oganda majo kanya na mamemberi kete chunyo nyagi TV kamata chunyo enan Steve James nyakwan nyaronyi 1 Chelsea Yes. nade Ber. amor kabisa kidonjo dicheng makawuono studio wakandi mokwongo amor kaka smile mari ber kabisa Erokamano Steve. iwacho ga ni kaka watime ka chuno nagi TV wamor kabisa kuom rwakika to kapok wachako Adam da kaw thul makende mondo miyo inyis na janeno kata mana jahera mar chuno nagi TV ni Chelsea nyakanye to Chelsea nyakwaranga kech luka nyaka wapakre nyisa ni ana nyinga Chelsea anyara ngama kama to kwaro kama pakrie matin An iluonga ni Chelsea Johannes ana nyakindu Bay Okepgem to ana nyakwar Samuel Frederick Okendo. The man who lived up to his name. Koro kisewinjo nyinge nyakwar Cedric Samuel Frederick Okendo. Koro kisewinjo nyinge tinge gimomiyo awacho ni he lived up to his name. ber kabisa nyakwar Frederick agoro kamano madunga nya kuom keto kuom nini chopo chunyo na gitivi kendo dicheng mbaka wuno bendo wadago mbaka ni to DTT chalo nade kuongo nyiso ni to migao mari man mabende godo e DTT Migao roles mari an e DTT kacha ka creative brand lead. Meaning ni kineno wa oko kacha to mano tija karachiel gi jo communication kod marketing team. Wow, kwa dhi mbele to mana ka nice nyisi kan wachako ni wero ga chako gi ngero nikech machunyo na gi TV ya Dondo Jaluo en achiel kuom gima bende watimo luo kitwa kitimbe wa joluo nego ga ngero kawuono wan gi ngero wa ma kawuono wacho ni ling ni kimihi isewinjo ngero ma wacho ni ling ni kimihi Ero kawuono koka winje. Okay, ling ni kimihi kuom kaka winje en ni ingeni ka in jamanyo to kokigolo pachi gima inini onge ngade nge kar paro ni onge ngade nger gima idwaro koro nyaka igol nyaka duondi winjre ka jinge ni ngane ni kamae koro kin jamanyo to nyaka iwach ni ang'o mimanyo to ibo yude nade. Ling ni kimihi mane mabende koro mega mabende koro timo DTT ka mano mamian ka Akoro kwa chaka ne janeno mabende en odiochienge mokwongo mar winjo app mar DTT lernwa ni to DTT ni mokwongo ulang'o to en ang'o? Koro DTT in full en development tracking tools, meaning ni en app mar dongruok to ken dongruok mar an kende en dongruok mar kila ng'ato migepe mopogore opogore en dongruok mar individuals kata tije mano executives any kind of business to koro okonyo ji e dongruok mar ohala mar migepe gi mari kaka maybe in jasomo okonyo e dongruok ni. Oka winje kama ber ere kaka okonyi and just like the name and a tracking tool ma awach ni koro ka ina career professional to idwa track career skills gi idwa track innovations gi maybe ntiere gik ma igero idwa luwo ni isetime marom nade tang'o ma isebedo kitimo momiyo odongo ama gimo kitim mamone dongo kar nyalone. Koro en tool mi itiyo godo timo magi duto to olose in a way mokonyo ni tije mopogore opogore. Koro it's suited for every user needs. Erokamano madongo anyocho ni kata kitimo tije mopogore opogore kata wach ni bende koro kaka yore somo kata okonyo nang'o?
E yor somo awachni an kaka sani asomo fine arts maybe an kaka wiya tiyo adwa ni asom gik mang'eny mopogore koro okonya ni ineno when you do so many things you lose track of gik misetimo donge to with how DTT works en gima otiyo gi data driven analysis koro en gima nyaka ifeed data iwachni kawuono idhi e app kacha iwachni kawuono asetimo ma kama kiny this is my goal for tomorrow koro iyudo ni over time by the time you succeed iyudo ka oginene your strengths your weaknesses to oginene factors that can help you maybe improve on some areas which means it's a data driven tool alafu otiyo gi AI analysis koro konyi make wiser decisions in the future to koro as a student wan gi kar innovation tracker kacha wan gi skills tracker ingeni we learn different skills every day koro kar kuma innovation tracker gi skills tracker go be donje to kidwa somo skills moko to koro be guide in the right channels minya yudo gik somo matin kama awinji nikech ing'eni sama koro wacho ni tracker ji mang'eny wacho ni to wan mana gi tracker mar gari kaka tracker mar apiko na jok mokawo loan tracker mar simu by tracker kaka anyalere maybe awachni ka in jatimo ohala to ikelo stock dong stock ni nyaka ilu kaka stock ni isebedo kiuse pesa mosedonjo profit miseyudo kata losses misebedo godo that is tracking koro mane gima maanisha gi tracker koro iluwo kaka gini dongo like ohandi ni odongo losses mise make profits gi your areas of strength gi strength kan kuonde minya improve ma your target audience gin jok matimo ohala machalo nade like I said earlier, and target audience and wide, niwach olose in a way ma suit every user needs. Koro bed ni an daktari, anya tiyo kodo. Bed ni an student, atiyo kodo. Bed ni an japuonj, bed ni an CHV e community kacha. Obed ni itiyo a company maduong. Like one gi different features made for different people, made for different needs. Ma tindani kata mana jal mabende koro timo ohala matin wach nikech sani ng'eni bende koro job opportunities jok mabende koro onge tije mang'eny kabisa gin jogo matindo kata mana Gen Z ere kaka ma bende nyalo konyo rawera matin kwanza ing'eni app ni kanilose the main accessible feature en feature ma kila ng'ato nya access to ng'eny gi gin rowerni to iyudo ka feature ni the basic feature en gi moods tracker meaning waning'eni kinde masani gik mang'eny chando parruokwa to iyudo ka koro i-track moods gi i-track apart from career skills innovation gi financial tracker under the basic ginene inya track moods gi daily moods to koro iyudo ni ndalo man kamae mage gik manya timo koro konyi kar maduong' anya track nyaka moods ma ng'ato mari wuon mar ng'ato ok anyal mar ng'ato ok nyal security mar ginene ok yieni were kaka okay when you say ni anyalo track mood mara like gini nyalo nyisa kaka paro gi kaka feel okay emotional regulation kacha dongwan gi mood tracker iwacho ni kawuono ichiew ka ijony nyaka feed en gima nyaka ifeed gi information daily yes o manyiso ni otiyo mana gi mosebedo fed go otiyo mana gi mosebedo fed koro ing'eni nyaka ginene beni what are you grateful for what are you hoping to do for the day gik moko ailago koro ing'eni okonyi ginene keep track of your goals be niwach tinde ji ng'eny gi goals gidwa ni wacho ni 2025 magi goals gik madwa timo te to ere kaka koro nikech wan bende gi other apps mopogore opogore wan kacha gi ChatGPT wan kacha bende gi ma bende koro biro sani gi ng'eny moloyo to mari ni okay maraj bano ko nyalo bedo abit cumbersome nikech en nyaka feed nyaka mie history bla bla gik motimo but kadhi kata mana ChatGPT to wacho na kata rawera ma bende somo tawacho na dwaro skills moro kata mana maga ititania a type to me everything immediately ere pogruok inano gima pogo DTT gi apps moko gi en ni obedo inano kaka iwachni kidwaro apps mar mood tracker nyaki download app moro kidwaro awachni ero AI intelligence
nyaka idhi e ChatGPT kacha. Idwaro nini mag ohala ni idwa timo CRM gi inventory tracker, nyaka idhi e nini app moro. Koro unlike siloed apps, yudo ka DTT en nini an all in one platform. Oting'o like nini mag apps mopogore opogore. Koro you can do everything on the same platform. Koro ni idhi ka i-download ma, idhi koni i-download ma, and it's an all in one platform. Iwacho kacha no track bende progress mar ng'ato. Oh, track progress be. Tinene kata kaka janyuol bende nyalo track progress ma nyathi. Kalure gi, okay, en gi privacy policies ma awachni kaka iti kaka meka as an individual, onge ng'a oyiene nini donje nini ga like ing'eni macha en kaka awachni diary ni. Koro diary ni onge ng'ama oyiene somo diary ni donge nikech en mari wuon. But now in the nini ka awachni iweyo wi janyuol, maybe dwa track progress mar nyathini ki masomo, to maybe in ema koro iginenene e app no. Mano to ama awachni koro kaka e tich e kampuni, i-track progress mar jotich. Niwach ntiere nyaka kutiyo kaka company un kacha karachiel e organizational tracker. Koro un e platform like a team dashboard. Koro utiyo kacha. Ma manager nya track ni ng'anene kama ma emotimo kawuono, this is the level of contribution, gimoro ainano. But now on the like personal development tracking kacha, mano to mari wuon ma koro emotional ginene. In minya wacho ni mae ma ayiene boss na nyaneno when it comes to now your personal nini kacha. So ere kaka yudo DTP ni? DTT it's still under review. But kidwa wan gi mbui kacha, inya yudo e mbui kacha to website wa wan gi nini mar DTT no, it's still in the web, it's still the web version in APK ginene file, but in gima kidwaro to wamiya access, but podo bedo reviewed, kata inya miyowa reviews. Yes. Ma no. And no, okay. For now, the accessibility, of course, it's free. But given the different features, ntiere nini malipo mopogore opogore, kalure gi nini midwa tiyo godo. Niwach ntiere the basic feature, of course, ma kila ng'ato nya tiyo godo. Then kawachni koro kaka in ja biashara, idwaro nini moting'o CRM, OKR gi KPIs, nyaka ichul ne nini mopogore go. Wachni kidwa timo kaka the political tracker, maybe ungi campaign e organization ama wachni kata nini politicians gidwa tiyo gi political tracker kaka gitimo campaigns anini, ginya tiyo gi magi, gibe nyaka gichul. Koro malipo opogore kaluwore gi features midwaro. Inyalo nyiswa ni opogore kaka malipo opogore? Ne kiseche moko nitiere jano ma bende koro chenro machalo koda kamano to gigomb ng'eyo mathoth motudore kaachiel koda app mar DTT. Koro malipo kanyo ntiere wan gi four main nini payment plans. Ntiere the basic plan ma wacho ni en nono, mano for the nini personal growth cha, ma wacho ni mar personal cha. Then tiere pro plan ni ema omi nini career track, oting'o basic cha gi moko matin. Koro kanyi nya yudo career tracker, financial, and then ntiere gi organizational tracker ma koro inya ti godo gi organizations kata migepe matindo ge. And then we have the asawacho basic pro gi nini, alafu the one gi civic plan. Civic plan ni ema koro yudo ni itiyo godo koro nini madongo ge, wachni company wachni koro kaka Coca-Cola, ama wachni political ginene ni ama tije madongo gi ginya tiyo godo ni wacho ting'o different features. Under the same civic plan yudo ka gini wanya customize ni kaka idware, kalure gi nini company un kaka nitie. Koro egin nini malipo pogore kata within the civic plan cha, yudo ka nini be podo pogre matin niwach en quote based. Koro nyine en quote based. En quote based. Ero kamano maduong' ahinya wan kandi kaachiel koluongo ni Chelsea ma bende pod miyo kacha mbaka kodore kaachiel kod DTT ni. Ma nyiso ni sani to koro pod onge nikech apps mang'eny yudo Play Store, sani pod onge Play Store. Sani pod onge Play Store. But inya yude nini mbui kacha website e ginene dtttools.com. Or dtttools.com.
ne jogo mabende school sachi bende wanyalo wacho ni skunde wang' kabisa iwacho ni onyalo trace emotional something onyalo trace kata ka bende school nigi a lot of stress nyithindo ingeni to me that onyalo mi some signals in prior. Koro ingeni with the school setup sanyanyiso ni jopuonje ema tiyo kode gi nini administration nitie school ok oyienegi bedo gi simbe school. Koro the only nini ma nitie school nyabedo involved en kar performance kanyo. But then again inya track godo gimomiyo nini performances moko timo maber ama ginene koro kar kanyo ma inya wacho ni nini students nya tiyo kode but generally wang'eni students ok oyienegi bedo gi simbe school. Dong koro kiketo database mano wacho cha koro school nyalo keto database ma yes. all the students and all that. Ka kamano to yes onya tiyo kamano plus performances and everything nikech ng'eny ni administration of course ema dhi tiyo kode. App mane madwa chalo gi DTT ni? Your sister app. Our sister app. Okay. There are so many. Watch ni kaka one ma ng'eny joma mine ama nyiri kan tiyo godo to track their nini menstrual cycles. Kaka Flogereka, they track nini the dates and everything. And then I can say now like the organizational suite, nya wacho ni gimoro kaka Google Workspace ama the other one is Microsoft Outlook. Mano chalo gi motimone. But koro ing'eni en oting'o nini mopogore koro kanya wacho ni nitiere specific which is our sister app. Koro oting'o like nini from different nini mopogore koro en godo in one. Gisan mabende koro wawueni DTT osego okang' maromo nade? En gima okay nobedo launched Kisumu but waenea kuonde moko niwach en gima wadwa tere nyaka oko mar Kenya, wadwa tere ne jirendewa matin but it's a global tool, wadwa dhi nyaka lokacho. Ma gisani nitie jok mutiyo godo ma bende seche moko se buy the idea mar app. Ji mathoth osebedo ka manyowa ma kata sani one of our members is working with otiyo gi institution moro ma US based ma koro en odwa konyowa to tap into the international market koro manyo nini from the other borders. But en gima it's kaka sawacho it's a global tool ma koro it's set to go further than just Kenya and Africa. Ma kelo kamoro achiel ji kanyakla. Aking'iyo bende gi sani wan iluongo ni wan era mar technology. Yes. AI. Inyalo wacho nang'o? Okay, ing'eni sani gimoro amora en AI kaka gikar wache dhogino. But nini wabe en AI integrated meaning ma analysis gita otiyo gi AI mi analysis gi analytics magigo. Kipimo ne ng'at ma bende digombo winjo gini mane e language ma bende winjo kata mana is an layman's language mondo mi winj gini maber. Ne jalo mok ti gi AI kata mana kambi mok ti gi AI gi DTT. Ponono ni tiyo gi app ne. Yot mane modhi kelo ni? Ber DTT en ni it's olose e yo ma kila ng'ato nya tiyo kode. You know, we have people more different backgrounds. Nitiere ng'ama of course jomoko dhi school, jomoko ochopo class 8, jomoko class 12 kacha. Koro when it was made, the user interface olose mayot tiyo godo ma jal mora nya tiyo kode. Alafu another advantage en ni we have offline accessibility. Ne koro jal mani dala kuma remote kucho nya tiyo kode. Some of the features without needing access to internet. Kotigi data. Like okay for sync for internet yes but dongeni nitiere gik moko manyaka isync you need to have data but en gima inya tiyo godo offline. Okay. Yes. Ma kamano maduong' ahinya kapok wadhi mabor kabisa ng'eni to
members mabende koro ne chenro ne wacho nam koko man to wadadhi mane break matin kang wadugo to wadhi chaka ni to members mabende koro kete chenro ne to wacho na del korom gajwang med kete mane chuny nagi TV ja korom gajwang kama bende podwa medo tayo chenro ne kachel kod nyadendi Chelsea ma en kacha the brand ambassador mar app miluongo ni DTT. Ponono ni po kiwinjo gima chalo koda kama korom gajwang ma momi wakilo ne godo kaka chuny nagi TV mondo mebi ngeni wan gecha gi brand kala mana kambi no miluongo ni DTT. Makoro se wuok oko mar konyo oganda. Med kete mane chuny nagi TV kanyo wadogo bang sama chuok. Chuny nagi TV adundo jaluo. Nyakora moga juang Chuny nagi TV ka thuolo makende magonero kamano maduong' ahinya kuom kete mana Chuny nagi TV mana kaka jodongo machona jodong luo jodong abila ne tiyo kod oseke kana gi ywa busa kendo ne miyo gi mor. Maya momiyo Chuny nagi TV kendo ne kacha oseke mopogore opogore. Wan go oseke mar aguch siasa, oseke mwatiyo godo ka kendo ne kacha jo siasa mopogore opogore kendo wayuayogi kwayo pachgi ni to en ang'o mabende gigombo timone japiny korom gajwang'. Wayo oseke wan gi oseke mayo MCA, oseke mayo mbunge, oseke mayo woman rep, oseke mabende koro ywayo gavana mar korom gajwang' kendo ka gigombo mbaka ne to ang'o ma osebedo ka gitimo to en ang'o mabende gigombo ka gitimo korom gajwang'. Wan kachiel kod oseke mar duond onagi ma en oseke mwa ywagodo paro mopogore opogore korom gajwang' gino mosebedo ka sako it gino mabende osebedo ka mulo adundo jaluo, paro mamulo it, paro mamulo adundo dhano, paro mabende kata weche masako it korom gajwang' kendo wago mbaka ni to ang'o mosebedo ka chando e ut onagi, ang'o mosebedo ka dhi mbele. Jalo man gi chuny lit, jalo mabende koro digombo bedo kachiel kod gino mabende gombo nyiso oganda. Wan bende kachiel kod oseke maywayo weche mag ohala, oseke maywayo jolony, oseke maywayo jogo mabende koro nie timo ohelni mopogore opogore e bombe mopogore opogore ka gibiro kendo gitwak kodwa kendo gimiyowa lony makende ni to en paro manade kata ere kaka jal matimo ohala nyalo dongo ohala mare. Smart fish. Ma chenro mar onagi kod ohala. Auso reche dho nam mar Dunga Beach. Madongo gi wauso 500 mae 300. Maya momiyo ibed ni inja ohala, ibed ni jal mabedo kod gombo chako korom gajwang' wakawo thuolo makende mar rwaki mondo mi ichopi e chuny onagi TV kendo twak koda jopiny. Magi duto te timore mana e chuny onagi TV adundo jaluo. Maya momiyo watiyo gi chuny onagi TV mondo mi wakel gigo mabende wagombo, gigo mabende in kaka janeno isebedo kigombo korom gajwang'. Kamoro amora mitiere chuny onagi TV rwaki mondo imag luwa e Facebook page magwa Chuny onagi TV, luwa TikTok page marwa Chuny onagi TV, kato i-subscribe gi dho ngere e YouTube channel marwa ma Chuny onagi TV. Luwa nya korom gajwang' e chenro magwa landa japiny kamoro amora midhiye wach en mana Chuny onagi TV. Kichiemo Chuny onagi TV, kidhi school Chuny onagi TV, kigo mbaka Chuny onagi TV, to Chuny onagi TV adundo jaluo. Mana kamano nyakora mgajwang' kamoro amora mitira ka thuolo makende moro kende telo na mar ariyo mar duond onagi mwakero ne kacha odiochieng' ma kawuono ka bende wago mbaka kachiel koda nyadendi Johannes Chelsea. Nyakora mgajwang' bende koro wago mbaka en Johannes dong Johannes Chelsea ma iluongo ne nyakindu nyakwar Frederick nga Samuel Frederick Okendo. nyakwar Samuel Frederick Okendo. Kwaruni nen jenzi. Wana ginyige kizungu. Erokamano maduong' ahinya wago mbaka kachiel wach ne kwaduogo telo mar ariyo to adhi kawo thuolo makende mondo basoma ne
ote mag janeno mabende koro kete mana e chuny Nagi TV kare. Wan ka gi jadero wacho ni Lloyd Jones, karibu sana wakati Lloyd Jones, Wunya Molo Daba, Lloyd Jones, Dina Tieno, Agwe Elfas Lizra Chuonyo, Mwanda Jaka Jwanga, Esbon Migota, then wanakacha bende gilongo ni Sandra Mudhoni, Abito Nyathigi Solo, Evalina Siko, Patricia Omwanda, Woodenya Ngere, Nyadon Chogo, Nancy Nyarbob, Faith Aliana, Queen Martha Ogunja, Mili Nyakwarwa Malanda, Michelle Otieno. Kato na wanakacha bende giyote moko mabende wanagodoka ndiye wangeni to wote chuwacho na kapo kwa dhika achicha wangeni to an gijo jogo mabende nose cholo kacha otegi to giwacho nango ka ndiye ponono nigi message mora manya kurom gajwang pod nyalo no mana ote magika tinyiso wana tena waka en gi kanya wan ka bende gi iluongo ni Okumukezi wacho ni comment cha gendo lal nande ya Okumukezi wacho ni pamoja nikiwa Kisumu CBD. Asante sana. Pamoja nikiwa Kisumu CBD. Then tuko na Joshua Opande Sadat. Asante njokana Mlolongo, Machakos County, Jumbo Quality Products, Power Tank. Inilendo. Joshua Opande timo kacha advert. Joshua Opande nyalo mana chopo chuny Nagi TV kande kato wagwane mbaka maber kabisa. Kwa mbele advert mabende watimo no maneno wadhi watimo kacha kamulongo ne Dunga. Ne mine mabende koro uso rech the wath madunga kacha cha. Mabende koro gitiyo gi welo mopogore. DTT ni nyalo konyogi? DTT konyo kila ng'ato, oganda duto. Koro ka mon ma uso rech go, nitiere ndalo ma of course rech nitiere na seche moko rech wuok matin, seche moko be rech ng'eny. Koro yudo ka konyogi nikech en gi features mopogore kaka sewacho yanga ma iyudo ka the business bit of it en gi inventory tracker gi sales tracker. Koro dokonyi mon go ng'iyo kaka sales dhi to gi kaka pesa gi donjo gi of course the inventories. To ponono ni kora let's say ni app ni usekele makawe en ichude nade, ichule monthly kose kaka kawe dichiel no to rumo kose nitiere chudo moko mabende en gima ichulo monthly but moko ichulo yearly. Okay. Koro kaka wacho ni pogruok ni opogore, I mean chudo opogore. Koro nitiere payment plans mag yearly kata quarter annually. Koro kalure gi kar ofuko ni inyalo chule monthly, inyalo chule yearly. Alafu kalure gi features ma idich godo chabe. Koro payment awach ni koro kaka the court based one en gima ichulo yearly. Ka en gima for the organizational for the audit organizational development tracker en gima ichule yearly. Ichule yearly? Yes. Aha, erokamano maduong' ahinya koro jonjo ni kacha kwene koro app no ichulo kacha yearly. Apps gi bende ido ka bende niga gi insecurity mathoth kabisa. One bende simoko nyalo bedo gi app, then through that app simoko ng'ato nyalo invade information mari. How secure is this app? Kaka asewachanga wan gi privacy policies ma kata wan wuon okoyienwa ng'iyo information gi. We don't even have access to information. One tijwa kata backend and koro ni maybe we will give password ni mwanya konyi recover the password, but kata waonge access to your information. Macha en kese ya account ni to kaki yawe no en mana mari the privacy policies mani kacha okoyienwa kata wan yudo access to your information. Okuyiene ng'ata. Okoyiene ng'ata. Ma the plan ma DTT koro ne godo in the next 5 years. Lek moro mabende danga wach ni koro ngodo mabende koro dwano ni do lek no chopo. Lek to ingeni aluru wacho ni anyali mitwa but wan gi lek madongo. Lakini kaka the progress mabende mikakati muketo. En gima kaka sawacho wadwa ni en gima wadwa tere global ma launch mane wan godo ni nen pre-launch. We are planning for the main launch, of course ka app osebedo deployed ma osebedo reviewed ma ngeni pod watimo modifications matin kae gi koni eka obed deployed ni wachi dongi ng'ang'e kwa tere sani to maybe ibi wach ni ntere atiyo godo but aneno ka feature ni maybe ka oken sawa unyaloko kama kore gin wadwa ni watim magite kapoko obedo deployed, but in the next 5 years we'll have been global
wasedhi global to watiyo gi nini we'll be having partners of course wan gi partners moko ariyo adek moko already on board. Nitie jok ma wan gi waiting list joma rite nini people from okanya golo information gi wan gi people from different organizations from different bodies ma rito the app but nitie joma osechako tiyo kode. Yes. As an organization be koro tiyo kode maber kabisa. Yes, jo organization te matiyo kode kata kaka wan wuon watiyo organizational taka niwach koro wanya wacho ni main organization en kampuni at the same time koro yeah. Erokamano maduong' ahinya Koram Gajwang'. Okane ka bende unless kantiere gimoro modong' kacha to bende nyalo nyiso wane nyalo go mbaka gi janeno kinyiso ni to nikech wan ka gi DTT chunyo na gi TV kendo wago mbaka en app ma bende koro da mondo koro oganda jenzi ma joluo bende koro kawaya pino chak tigo maber kabisa. Gitigo do gi winj mitne. Gi winj mitne Koram Gajwang' luongo ni DTT. Mano app ma bende koro osewuok oko kasha mar konyi e yori mar tich e yoro mag gimomora kacha ne onyalo nyisi ni to ipara ang'o your emotions gigo onyalo nyisi maber kabisa. Kaka inya choga ichoni kawuono achio awinja ka mor idhi iketo kacha kiny maybe chio ka chunyi rach okay ginene to achani kawuono to nyewe kawuono achio ka chunyi rach akia gimomiyo but kidhi keto kacha ni kawuono achio ka chunyi rach koro ido ka in 1 week ido ka ong'yo kaka emotions gi dhi koro maybe dongeni ntiere kin features kata maybe what you are maybe proud of what you are your gratitudes for the day koro awachni at the end of the day wachani kauno kata ka achio ka chunya rach lakini amor ni gima kama odhi through koro ido ka mage muginene at the end of the week ido ko omi analysis ni emotions gineni kama but this is what you managed to do so you need to improve on such areas. Wow. Ano ka bende kande ka chal golongo ni Nyarido Dickson Jr. Bende nie kande mano bende chel kuom ja DTT. No ja DTT manie ground mapek. Go tich kaka sadhi. Embu keto ne track. Ebe okoling. Emo koling Koram Gajwang' mana kamano kamora mara mite kathul makende mar gonero kamano modong' anyo kuom kete mane chunyo na gi TV kambe no wago mbaka kacha mar DTT nya Koram Gajwang' ngeni wan kande mana nikech in gima poda penji kende ni DTT ni aneno ka it cannot predict what is yet to come en mana nyisi your life so chalo gima timo ni auditing on your daily lives Yes. But can it also predict no tij koro AI integration manyisi cham wachni in japur you are a farmer to maybe over a given period of time maybe isebedo kipuro atigi bando sebedo ka ipuro bando tido ka cham wuok matin ama koro kake ginene data ni ido ka koro odhi nyisi odhi mi analysis to odhi mi like ilongo nango way forward on what to do like to improve your next yield. Yes, yield. Koro ebo onyami like a few strategies to improve your next yield but yeah okay angendo they contradict martin awachoni oginene what you've been doing but then again nini like could me maybe strategies on what you need to areas you need to work on for future of course development. Kamano maduong' ahinya ales kantiere wach mabende digomb nyiso janeno kakoro watieko wach modong'. Wach en mana ni gidhi e mbui kacha gi manj DTT gi lu DTT gi tigi DTT app gi miwa reviews obed deployed gi share gi awach nango gi nen wach gi ke wach gi osiepe gi kila ng'ato duto. Erokamano maduong' ahinya Koram Gajwang', iwinjo kaka bende Chelsea osewacho kacha ni watem matek kabisa mondo review wami nade kwadhi kacha to share. Ntiere review link ma apane janeno nengo winj mano maber kabisa. Ntiere review link kwanza kidhi nini website wakacha ma en nini developmenttrackingtools.com idhi do access to all the information everything ma onegi ng'e about the DTT app. Kidhi Facebook page wa wan gi Facebook pages ariyo wan gi DTT app wan gi development tracking journals
Kidhi TikTok and development tracking tools. Kidhi LinkedIn ben development tracking tools. Kidhi Instagram Instagram ben development tracking tools. DT tools X. Koro idhi kacha iginene interact kodwa. Ntiere link mar reviews go nia website kacha ma inyaginene timiowa review. Ofisi ni kanyi Kisumu ka? Office wani airport, Riat. Oh, Riat, opposite Okore Primary. Oh, Riat, opposite Okore Primary. Maka ngato dwa neno uto. Oye ne ngato neno uko so unenru mane app. Joma manyowa namba beni kacha wadhi share kodgi magiyudo wagodo. Nyalo share kodgi. Wengane ne dhi nininwa kacha matin. Angwa type nigo kanyo. Angwa ndik negi kanyo. Kamano maduong' anyo kono mga juang kuom kete mana DTT app ni ma en app mabende koro ang'eni nyalo kunyo maber kabisa. But odwaro ng'at moken lazy. Okodwar en app ma aneno kodwa ng'ama lazy. Nyaka ibed ng'at ma kisetiko tidhi tindiko kacha ne kawuono atimo kamado. But ing'eni ginene. Kokindiko to dhi mi false information. But ing'eni be en I think en niwach ng'ato ng'ama nigi WhatsApp nyap ginene dong at the end of the day nyaka yud ga kidonjo WhatsApp kacha kata onge gi gimidhi te. Okidonjo WhatsApp ng'iyo kaka jok ondiko tichakiro nge TikTok. No, kata DTT kacha be idhi ginene ni we ang'ane ni. By the do you provide an entertainment kanyo? Okay. Udil gi emotion ng'ama is emotionally to the marach be ntiere gima nya miye mor kanyo DTT. Kar emotions kanyo maybe wanya connected to niwach will be onboarding nini professionals be. Koro wawach ni kaka psychologist, psychiatrist, koro wanya linki gi achiel. But okanya wacho ni entertainment ntiere. Wacho ni ng'e DTT ng'e emotion ma ng'ano wacho ni ng'ano nyiere manya thiedhe. Wamanyne gas moro mane wacho ni miyo jo hospital ma miyo ji nyiero chairman. Laughing gas. Wamanye laughing gas. Koka mano nyakora mga juanga gore kamano maduong' anya kuom kete mane chunyo Nagi TV kama bende wago mbaka kande ka achiel koda iluongo ni app no DTT. Gima bende ada mondo wanyis da winja ne kendo kwa tulungi kande odiochieng' machielo wado mondo koro water janeno achiel kachiel kaka app ni tiyo. Mabende wambe kuwo kata wanyalo nyisi watiyo gi app cha. Koro ing'eni janeno kotime karo penjo wato bana busetiyo gi app cha wachine wasetiyo gi DTT. Ama development tracking tools. Ama development tracking tools. DTT. Owe kamora mara tenya kwa mga juang bed kete mana kandi chunyo Nagi TV wadhi bedo kande ka achiel kodgi kendo juma manyien kama ben wadhi go mbaka to godhi puonyo to app ne tiyo nade. Ng'ato yiene onjo koso nyake chul monde. Oyeni bilo app no. Nyaka wabil monde. Ma kapoka to nyaka mi access ne kako tiyo. Ing'e kana kiuso njugu kuongi onji matindo. Kata joneno wadhi keto negi link kacha ginya dhi ginen kaka app no tiyo. Alafu ginya miyowa feedback. Do ng'e jaluo nyaka kuongo tem monde. Nyaka kuongo tem. Iluongo ni marketing ka be ntiere jok maka brand owuok manyien. Gikuong girito jomoko nyiewe monde mondo giwinj kata ka gi complain kata ka gipake. To nitie jok moko iluongo ni risk takers. Gin gikawe liwe liwalo. Ko kamano kora mga juangero kamano maduong' anya kuom kete mane chunyo Nagi TV adundo jaluo mane tacho ni Enan Steve James nyakwanyoro nyi wan agwero kamano maduong' anya ne Felix ka achiel kod Mumo japicha mara mane sido kande ka achiel kod Nelson Mandela Kore ma en medusa mar chenro ni kora mga juangero wan kande ka achiel kod Wuod Adhiambo malongo ni Gerald Bonyo Wuod Seme. Kamano maduong' anya kuom kete kende wacho ni GPG olemo odichieng' makawuono. Kamano oritu masane.